Koimore nyakorom gajwange no mara enirio makare machigni ahinya chendo eno imore waikoni weche manyien en tarik achiel dwe mar ariyo gana ariyo prario kod auchiel geno mara eni ichako dwe ni yo makare erokamano kuom Ramogi TV mar mi weche manyien waikore yo makare mana ni bedo kod ng'eyo nyakorom gajwange kod mbaka lai en aria deka auchiel no wantie live Facebook Ramogi TV ke ibu mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya boy mar YouTube wacha kod mago mwami opek. Mta utaisha mrefu sana. Hii barabara ilimeza watu karibu 14. Tumechoka na hizi accident. Hata sisi tunaogopa sasa. Jiadeko te masira marapaya moti muremolo e county Manakuru. Wasikizane ile ng'ombe ikatwe katikati. ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu. Dito magodiemo yangu ni achiel kuom dwaro margi etwak. Idon bura mar UDA en yudo kwan lemo marom esrikal. The strike is on. There will be no public transport for all major cities in Kenya. Chenro maguoth kinorochre kaluwore gi ng'anyo maweg matatu chano e bombe madongo mapachoka. Chiegni nyakorom gajwang jaloko en Wilson Ochuka nyinga Lydia Hokeyo. Jatend bura mar ODM koro wuok apiaya mar yango ne gin gidwaro ni nyaka giyud mana pok maromre gi UDA e winjruok magi chano bedo godo. Jakom ODM Gladys Wanga koni ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ema biro telo twak kod ogai mar UDA William Ruto. Walter Nyambaga chako chenro mar imore gi report no machal kod mae. Baba poduantie. Kinde la mar choko mome kanisa mar Lejo Maria Dandora bade ma Nairobi. Romo mane okelo kanyakla jotelo mag duond bura mar ODM kod jo od bura mage. Ka ema jakom mar ODM Gladys Wanga okoni duond bura mar ODM. Biro mana yie kao pok mar 50 mar pok e piny owacho e riwruok ma ODM dhi bedo godo kod duond bura mar UDA. Hakuna siku hata moja tutasambaratisha chama cha ODM. Na chama cha ODM haina bei. Hakuna mtu anaweza kuuza ama kununua chama cha ODM. Kwa sababu chama cha ODM ni chama cha wananchi. Na sisi kama chama tumesema hivi. Dr. Oburu Oginga aingie katika mazungumzo na President William Ruto. Wasikizane. Ile ng'ombe ikatwe katikati. ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu. Wanga mane oten kod jo od bura mag ODM ma Nairobi kod speaker Ken Gondi lero ni ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ema biro dhi tayo twak mar winjruok madhi kelo opea ne jokanyo mag ODM kind William Ruto kod ODM. Tuko chini ya uongozi wa Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu. Yeye ndiye anatuongoza. Na sisi tumempea nafasi kama kiongozi wetu. Yeye azungumze na kiongozi wa UDA Dr. William Ruto. Wazungumze pamoja na sisi tukiingia 2027 tufanye serikali ya nguvu kama ODM na UDA tukichikana pamoja. Asi tunasema kwa hiyo meza ya Dr. Oburu pia Governor Gladys Wanga akae ama sikae. Gachagua ama Ruto. Jok moko mondo yao ko mondo biopangwa. Sasa tunaambia watu ambao wametoka mbali ya kwamba wakuje wanyenyekee kwa uongozi ya Nairobi. Judito korka korgi to dwaro ni sirikal ochop kare chudo mag jong'anyo mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo kendo neno ni oganda bende obede kod ber mag siro William Ruto. Ile maneno ya 10-point agenda kuhakikisha ya kwamba vijana ambao waliumia kwa post-election violence wapate compensation. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Wangapi wanakubali katika ile 10-point agenda vijana wapate pesa ya biashara na kina mama wapate pesa ya biashara na wapate kazi? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto golo chik mondo mi oganda ochiw luor mowinjore ne kuonde lamo kendo kowinjore ng'ata kata jasiasa mora kel tulo kod lweny e ute lamo akoro dwaro mondo mi obila ochiw luor makende ne kanisni.
nowe kanisa mar PEFA Gikomba boma Nairobi kamogole siem mager ne josiasa makelo tule ute lamo ni biro kawane gi ondamo mager mar chik. E kinde ma josiasa maketo sirikal tesre medo sundo sirikal mondo mi omak jogo manokelo tulo e od lamo Jumapil mokadho e kar chung od bura ma Othaya e kaunti ma Nyeri, jatend piny Kenya William Ruto ogolo duonde e wi monj makamano. Ruto yuore nyasi mar lamo e kanisa mar PEFA mantiere Gikomba e kaunti ma Nairobi kama ogolo e chik ni obila mapachuka mondo mi one ni arita makare oketie kuonde lamo. All arms of security must ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights and politics. All of us have platforms outside the church where we can conduct our politics. Jatend piny oyango ni moko kuom josiasa mapachuka oseloko altar kar goyo siasa mapogo Uganda kod mago magathuye gin mowacho ni nyaka koro chopie giko. Pale kwa madhabahu kanisani ni pahali pa heshima, tusilete siasa, tusilete chuki, tusilete ugomvi, tusilete fujo. We want our churches to be a place of peace, a place of seeking God. Ruto manoten gi moko kuom jokanyo duond bura mar ODM kutane kod jakom ma duond bura no Gladys Wanga omedo siro sirikal mar Broadbase ka jatend piny bende onyiso gombo mare madok e komno bang' yiero mabiro. Nafurahi sana kwamba katika jiji letu la Nairobi viongozi wengi, asilimia karibu 80 ya viongozi wamekubaliana tushirikiane ndio tufanye mambo ya Nairobi na uongozi wake uwe rahisi. Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili. So wakati mnasema tutam, mjue kuna tutam ya Yesu kurudi na mjipange. Kwa sababu tunataka Kenya moja na Kenya ambayo inaleta kila mtu ndani. Si Kenya ambayo inasema wengine wakae ndani na wengine wakae nje. Si Kenya ambayo inasema wengine ni shareholders na wengine wanatembea tu hapo ndani. Hiyo ndio Kenya ambayo tumesema tuzungumze pamoja. Jatend pino Timulimbe kendo gowange e chiro manyasani magedo mare dhi mbele Gikomba. Hii Nairobi haiwezi kubadilika kwa maneno ama kwa vitimbi ama kwa sarakasi ama kwa porojo. Nairobi hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Jatelo makweth maketo sirikal tesre obuogo mar bago ng'anye pacho kama ngima kaponi sirikal loko kao ndamo mar chik ne kweth manyocha ochano kendo monjo gi kanisa ma Othaya juma mokalo. Jatelo go lose kinde limbe mar gi kaunti ya Murang'a kod Nyeri kama gimedo singo ne nyaka gimed yudo sundo sirikal mondo mi omaka chije maitudo kod monj makamano. He is president by the vote of this region, which gave him 47% of the vote. Hiyo kura imemwondokea na anajua hiyo kura ikimfukuza ikiwa imeshikana atakuwa sogoi saa 2. So he has borrowed from Moi. How does he escape going home? Divide the mountain vote. What Moi did in 1992. Matusi na kujipiga kifua. Ukijipiga kifua kusema utashinda na kura 2 milioni 3. And you know the truth, as Fred has said. The truth is, as we speak now, William Ruto has no chance of second term. Nilimsikia akisema ati nchi zile zinafaulu ni za madikteta. Mimi namuelezea enda utafute nchi ya dikteta uhamie huko. Hapa Kenya hatutakuruhusu. Na tukisema hatutamruhusu viongozi pamoja na wananchi, ni kweli hataweza. Wewe jiulize honestly, wewe mwenyewe ukiwa tu peke yako. Hawa wangwana kama wamefikisha nchi yetu hapa kwa miaka 3. Hebu jiulize wakipewa miaka 5 utakuwa na nchi inaitwa Kenya. So if you really love your country, and I believe all of us love our country. Saa hii sio eti kwamba lazima Kalonzo awe president, o lazima Matiang'i awe president, o lazima Gachagua awe president, ama Martha lazima awe president. Saa hii
Lazima tusaidie nchi yetu jamani. Higa achiel bang' kao lemo mar jakom komiti mar bajeti od bura mamalo, jad bura ma Lego Usonga Samuel Atandi wacho ni piny Kenya osegoyo kengi malaria ahinya to hebero chumi kod duoko piny nengo mar ngima, komedo ni mano en lek mane ogai mar ODM machon Raila Odinga ne ntiere godo, mano miyo gidonje sirikal manyonda mar Broadbase. Kata kamano jotelo no wacho ni dwaro ponitiere madino rode mag mibadhi mowacho ni osethiro piny Kenya kuom kinde malach. Jafomara Steve Abiko Ningiler. Tarik 12 dwe mar adek higa 2025, jaod bura mamalo nolonyo jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro e lemo mar jakom kamati mar budget kendo keto lemo machweno e lwet jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi. Bang' chwoyo kome budget ma hik manyonge ma 2025 2026, jatelo wacho ni oganda jo Kenya osechako yudo fuong'ruok kendo chumi mar Kenya bende lokore ni mar gwenge duto yudo pok mar omenda maromre maonge nindo konchiel. Jo Kenya ne feel ni yo mipoge budget pok budget maber. Nitie kuonde moko jomoko nwango budget mang'eny to jomoko ok yud. Koro mana achiel kuom weche manobiro momiyo ne jood bura neno ni onego gol jakom ne kanyo chon. Kech ni wacho ni en okawo budget mang'eny tero purgi kucha to kuonde moko to oweyo. Mano be en adier nikech for example kirango kata mana gik ma jo Kenya rich ga ahinya e weche mag budget gin kaka infrastructure development vote, kaka pesa mabiro miloso go weche mag infrastructure, weche mag barabara. Inyanwang'o ni higa mokalo ma 2024-2025 pesa mane oket Murang'a i weche mag barabara ne around bilion 7. To kibiro siya ni wan gi zero. Twak mare gi Ramogi TV, jatelo wacho ni gowi moyo trilion 11 ma piny Kenya oseolo osethiro dongruok ni mar onge ng'ama nyalo pimo kaka thoth omenda no notiyo. Wan mondo wares our revenue locally nikech ok wanyal rely on others. Jo pinje ka be nigi issues mag gi be gin gi needs mag gi mabe gi sirkande go jo piny nigi pressure no kunyal kao taxes wa no the fund go other governments kata no the fund go other people. Wakunga lost our own country, so that's why sani wamanyo kaka wanyalo raise our own money internally. Kisani kirango this financial year pesa madwa hola about $1 trillion. 70% of that money will be domestic borrowing. Mibadhi kod tiyo arietha gi omenda jopiny bende gin midhiero mokwako sekta no ka koro giketo kenge mopogore mag dino rode mag mibadhi. Watebedo kwa timo manual procurement. Nchwa temo manual procurement. Nchwa kelo gimiro electronic procurement. Manji be ing'eyo ni osebedo go problem. It was a new system ane wakelo to ne nigi challenges implementation. Though sani it is successful. If it apply tender iketo documents ni system analyze. Tender iketo quote billion 2 na to quote billion 1 bane ka ibedo analyze ma wakiani ni ng'ano. E kinde no Atandi nokwedo jogo makete ratil gi jakom budget machon Ndindi Nyoro kolero moko kuom dongruoge magisechiero kuom thuolo mar higa achiel e apisi. Ok wanyal pimre go kuche in many ways. Wasebedo independence for 60 years. Donge. So out of 6 years, 35, jogo osebedo ka control the economy ma Kenya. Nido ka waloso lam Luo Nyanza. Luo Nyanza nyo waketo about 38 new roads. So Siaya County wan almost 9 new roads. Komachielo, Atandi nopuoyo kang' manyocha kuku mar duond bura mar ODM okawo mar chako twak gi duond bura mar UDA mar manyo yore mag loso sirikal higa manyien. Ken ng'ama ni odhi budho igino for long. Bura stability and transition. Mane gimo brutimo. Ni bade ni bed ni bang' Raila wakaw kata ng'ato kata achiel kuom deputies go mwaketo. Party Declaration Secretary. Joluo must understand ni we have ended up in opposition by mistake. That's not what we are always aiming at. So Joluo, you must feel proud nini serikal. And wherever you are, kaini skido nafasi serikal, go in and do whatever you can do. They occupy government position, tikode for your benefit, my family mari, and benefit maru Uganda Lugomio. That mental siege, Ija is doing a mistake by the serikal no nyakawa discard. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jadeko ito ngimagi toka lori mano oting'o siki mag yien ne obawo ndara kendo luare karolalo ma Arimi mayudre apaya mamolo
kadhi Nakuru tino ma piny orugodo kawuono. Obila wacho ni ji adek go nowito ngimagi kanyo kendo pok oyangore ne gin jomage kaluwore gi hinyruok marach mane giyudo. Ringregi notere kar kano ringre ma osiptal mamolo. Jogweng' wacho ni higa mokalo ji 12 nowito ngimagi kanyo kendo mano nyiso ni kar lalono en man kanyo ma bende thoro bedo kon masiche mag ndara. Ya lori ilikuwa imebeba miti ikielekea Njoro. Kulikuwa na shida wenye walikuwa kwa hii lori, hata kuwatoa kulikuwa ngumu, juu walikuwa wamelaliwa na miti. Sasa ilibidi tuitishe watu wakuja kukatakata miti ndio watu waanze kuolewa. Serikali yetu ikichukua muda tu mfupi inaweza tutengeneza hii barabara. Kwa maana chuzi muda utaisha mrefu sana. Hii barabara ilimeza watu karibu 14. Tumechoka na hizi accident. Hata sisi tunaogopa sasa. Kwa sababu kila saa tukikaa accident zinatuletea shida hata sisi kwa mafikirio. Kwa sababu tuko mpaka na watoto wanaenda na gari shule. Mpaka watoto wetu wameogopa sasa. Tunaomba tu serikali ikuje itusaidie itutengenezee mahali hapa. Kwa sababu pamekuwa pagumu. Kwan jopuonj mosetho kokalo masira mar bas manyo tumo jopuonj manyo wuok e yiero mar Kuppet omedre nyaka 3 bang' japuonj machielo wito ngimane ka yudo thieth e osiptal ma Kenyatta ma oyangi kod jatend migawo mar somo Julius Migoso Gamba motimo limbe mare kar thieth ma Aga Khan mane ono jotuogo kendo singo miyogi sir madwarore mar yudo thieth. Jopuonjwa moko 12 dhi nyime kod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore. Jotelo mamoko bende ochopo mane ono jotuogo kama oting'o jagoro mar Kuppet Akelo Misori kod tend duol mandiko jopuonj TSC. Unfortunately, we lost 2 of them, one instantly and one at the hospital here. 26 of them were injured, 13 were treated and discharged, and we have 13 in various hospitals in Nairobi. The school will not have 2 teachers, and the trauma which has accompanied the whole experience of that school is that even the learners are very anxious. But now to allay the fears of the teachers, especially when you bring them to a facility like Aga Khan, is that our happiness, and we appreciate the intervention of SHA to take over the proceedings and to give the teachers assurance that they are taking over. Jo-Kenya kidek yudore kama tek kiny bang' riwruok mar weg nyamburko mating'o jowuoth e pacho kae lando chako ng'anyo mar odiechieng' ma kiny. Giwacho ni gidhi rem donje tich mar kowo jowuoth ka gisundo sirikal okawi okang' ne jogo mosebedo kawang'o matatu mayudo masira. Iloro ni ondao ma kama en mar neno ni orit ngima jowuoth, jotije mag nyamburko mantie apaya kendo neno ni masira kotimore to iluwo kod obila bende jogo maketo ngima jowuoth e andaki ka onegi ondamo mar chik kaka Cynthia Onyango lero. Tin ne seche 24 bombe duto madongo pacho ka dhi bedo kod ng'ikruok mapek e yore mag wuoth, okang' ma bende dhi yungo chumi ma pacho ka kendo keto jopiny kama tek e chenro mag wuoth ma pile ka pile. En ondamo mar riwruoge mag weg nyamburko ma bende ong'ere kaka Matatu Owners Association okawo bang' ma giwacho ni ywak gigore e Luanda e wi weng'o ma kinde ka kinde mar nyamburko magi e kinde ma giyudo masira. Okang' ma giwacho ni en mar wang' teko mar buono chik monego luw e kinde ma masira oneno. The strike is on. There will be no public transport from all major cities in Kenya. And so from today, as we move from here, we have communicated to all our circles across the country. No business shall be going on our streets in terms of public transport. Weg nyamburko gi wacho ni nyamburko mohewo 20 osewang' chakre dwe mar 9 higa mokalo. Kwan ma giwacho ni onywando nyaka nyamburko mag ji giwegi kod lori mag trela e kinde ma masira otimore. Gibiwo seyo ne tend arita kwe ma pacho ka ma giwacho ni yulo kendo seche moko nindo e tijgi mar neno ni arita oketi e kinde ma masira oneno. Obila oluwo chik mar rito jopiny kendo jonjore ma wang'o nyamburko bende okawnegi ondamo mager mar chik. In just this month of January, more than 10 vehicles have been touched. No responsibility, no any action has been taken. We have had an incidence of personal vehicles.
we have incidents of trucks being torched. So our issue is with the Ministry of Interior. Nothing has been done. Since September 2nd, up to now, we have had over 20 vehicles banned. There's no official communication from the IG, from the Minister himself, we have not heard a word from him. Giwago lal magisebedo ka giyudo e kinde ma nyamburko iwang'o kod jonjore, kendo lero ni tend arita kwe okoseketo maino mar rito weg nyamburko kod mwandugi kaka joket mwandu mamoko pachoka. Ka koro gidwaro jatend piny William Ruto mondo donjre e midhierono mokwako sekta mar wuoth kendo resgi e lwet jomaundu mager. Every assault that has been occurred, whether to a truck, to a private vehicle, or to a matatu, these are Kenyans and their investors. Their property must be protected. And because we have not had any official communication from the CS or even the IG of police, we are calling on the president tomorrow as we down our tools. It is to call the attention of the government into these menace. One of the staff of Forward was injured when he was trying to calm them down because actually during that accident, the vehicle driver was not to blame. So we want a safe roads in Kenya. Gikwayo sirikal mondo keto kenge mager manyalo rito joket mwandu kendo ne ni jogo matiyo kod sekta mar wuoth ketho nying jomoko kod duoko chien yorgi mar nweng'o okawnegi ondamo mapiyo kapok lal matara oneno kendo nuro sekta no. We don't like it at all, so we're really praying very hard that the government should come on board to help us do away with these low individuals who are trying to paint the bad name of Boda sector for those who are genuinely working to ensure that they support their family and also give back to the society. We are not foreigners, we are business people, and we understand we are in the business. So we shall do what is called a civilized strike tomorrow. Jo Kenya ma hinyo tiyo kod apaya, ahinya mago madhi e tich gokinyi kod yore mamoko, koro kidek yudore kama tek, imanenore ka medruok mar nengo wuoth boda ponono kang makama oketie tim. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Dakika na paro kod ariyo bang' sa adek mar otieno chendo eno imore erokamano ahinya kuom medo keto Ramogi TV. Okotho Mulo wacho ni entiere ramba kabondo kwayo makende ne sirikal mondo yie otim nonro makende ne joma notimo njore kanisa gwenge ma Othaya. Wacho ni kanisa en kar lamo, ok en kar siasa. Wachiw luor ne kanisa mar Nyasaye. Eno comedian Arthur Otieno wacho ni entiere kodwa koya soy. Eno Mario Frazi ntie karacho ni kanamo chegi wacho ni chopone yo makare. Eno ote mar Kevin Ouma Kembo wacho ni en wuod gi Mdere Umira oluwo chegi chiyo makare ochopo sama jo siasa nyaka bi kod report cards magi jok ma ok otiyo. Wacho ni dala direct. Honorable Moses PK Juma wacho kacha ni entiere kod kaka pile kuwuok Maigo National Polytechnic. Wacho ni gin kanyo gi Comrades, wacho ni gin jo team man yugi ketera Ramogi TV. Wacho ni wan wasiro ODM mondo pogre nusu tiero sero weche mondo Bulatandi wacho ni Kenya telo noe dongruok kendo jogewa ma oyiere sirikal nyaka kony pinyo makaluo waduokuru chien mondo mi watine jopiny. Wach mar ariyo, wasiru ker mondo mi wayud dongruok. Raila noweyowa kama ber. Wasir Dr. William Ruto. Mogik wacho ni ok osir ng'anyo ma jomatatu thoth gi ok luw chike ndara, ok giluor jok mawuotho gi tielo, joapiko bende ok gidewo. Speed governor bende tinde gigolo nyamburko gi riembo marach, overtaking from wrong side, no respect for road signs. Wacho ni mago duto gin timbe jomatatu. Miyo ni ng'anyo maging'anyo owinjo ganda ema ng'anynegi tok gin maging'anyo. Fredrick Odhiambo Kaboch wacho ni entiere kodwa e yo makare. Wacho kanyo ni ok wadog e ndara kendo wawuoyo gi dola achiel kendo wan wasiro sirikal kaka wacho. Tabil Juma wacho no mora ahinya gi chendo kata Lucy Otieno wacho ni entiere kodwa yo makare. Eno bende Musa Kawo Kolal wacho ni Gashago tiatia matek ng'anyo to kwadhi odhi gi nyithinde, mano pachen bende. Kato bila eno kanyo Godon Jacob Pere wacho ni entiere Kamoni Mlolongo, Ganda wa Kika,
godho gi nono nyaka gi make sure ne gikawo kipande gi kura kuom romo mondo mi kik wayud wich kuot e yiero ma 2027. Matinya kono mga juang chenro en oimore kik idhi mabor. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Piny chalo chiro, igo enengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakorom gajuang' madwaro duoko, to ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Machiegni kendo nyakorom gajuang', riwruok mar lakteche mar KMPDU bade ma Nairobi kawuono chungo ng'anyo mar gi kuom ndalo maromo 30 mabiro tok doho golo chik ne lakteche go ma county mondo mi odogi e tich. Ng'anyono osebedo kuom ndalo 45 ka ywak gi en chopo kare winjruok mar CBA loso lwasi mar thieth e kind mamoko. Of being on strike for 45 days, there were initially 8, but they have narrowed down. We are complaining about this comprehensive cover. We don't have a working comprehensive cover. They have forced us to take SHA. SHA is not working at all. Not for anyone. Members are suffering. The Nairobi County employees are suffering, not only doctors. Everyone, we are suffering. SHA is not working. And we are still saying SHA is not working at all. And And it will not imekata kabisa, no matter how they are forcing it, imekata. It can't The work. next thing we are complaining about, doctors have not been promoted for the last 5 years. That's 8. The last time we've been promoted was during the previous government. But since the current government, we have not been promoted. We are here, we are waiting. We have told our members that we are suspending this strike for the next 30 days so that As we ordered by abide. the court. So that we abide by the court orders. Then, 30 days, this county, they are funny people. 45 days lapsed, just like that. 5 So they years actually, lapsed. exactly, so they think that the 30 days will not lapse. 30 days will lapse. We are going to go back to work. As leaders, we'll still follow up with the county. The good thing is, Nairobians, the court has been very clear. Suspend the strike and finalize on the return to work formula. We have suspended our strike. They need to finalize on the return to work formula. They have 19 days to do that. Migao mar Rita osingo mar tiyo kanyakla kod duol makedo kod yedhe mamero ji e pacho ka achiel gi jopuonj madongo mag skunde e duoko piny landruok mar yedhe mamero ji e skunde. Mabiro e kinde ma piny owacho dhi nyime kod miyo jopuonjre ma oseromo higni 18 opande ahinya e gwenge ma Nyanza. Report machiegni mar Nakada yango ni thoth jopuonjre tiyo kod kong'o, mira, ndawa kaachiel kod njaga. Judith Omondi intiere kod ler. Form 4 marwa wabiro yudo thuolo mar dhi e mbalariany to bende kuno be ibiro dwarwa gi ID. Koro konyowa malich ahinya. Mor mar yudo opande kapodi ni e skul. Magi gin mana matin kuom skunde ahinya to e alwora ma Nyanza. Ma migao mar arita osebedo ka wuothie kendo chiwo opande ne jopuonjre. Chenro ni ma osebedo ka dhi nyime nyaka ni higa ni chakre. Geto jopuonjre manie sekondar ma osechopo higni 18 kata kamano onge kod opande kendo jopuonj madongo rwako kod lwedo ariyo. Chenro mar chiwo kipande ni wayiego kabisa nikech okonyo nyithindo mondo bed gi ID and mano endo biro miyogi teko mar donjo college sama owinjore kendo apply for help ne nyithindo madhi e university sama owinjore.
ka giwuok oko tiyudo ni ID kawogi tek mondo giyudi nikech samoro process maybe ok ging'eyo, then samoro expenses mar dhi kuma samoro ikawe. Kata kamano nitie paro machielo mabiro kod yudo pande ka in e skul ma migaoni mar arita bende ok owe chien. Timo apedha mar yedhe mamero ji ahinya to e kinde ma jopuonjre mako pande ranyisi mar duong'. Gabriel Othina, jalup komishona marito sub-county Makadibo, koni e skunde ma oluoro Kisumu, yadh mer machando gi mokalo en nyasore. Kisumu County ahinya Kadibo kama rito ka mamero nyithindo gi ahinya en njaga, kaeto wan gi bende ma nyithindo ma bende tiyo gi ndawa, kendo nitiere yedhe nitiere kuong' moko bende ma wanyalo wacho kong' mawuok e libamba machalo Uganda, mago bende aneno ka seche moko wayudo. Report ma ogik ma ogol kod duol makedo kod yedhe mamero ji e pacho Kanakada omenyo matut kaka jopuonjre tiyo kod yedhe e skunde. Repodni oyango ni yath ma itiyogo kinde mathoth en kong'o ma otelo kod 23%, mira 17%, ndawa 14%, kaachiel kod nyasore kind yedhe mamoko. Wasetudore gi counseling department ma gimiyowa alert kadiponi nitiere gimoro ma gineno ka surrounding nyalo miyo nyithindo bedo gi gik richogo, to wa act swiftly kendo watudore gi principals e yo maber mondo mi wane ni gik mamero nyithindo gi ok okethonwa nyithinde skul. Koro gima nyaka wa stress negi moloyo and the fact in a student, and being a student nyaka lu rules mag school by any student nyaka lu. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopur mag ochele kar pur malo Akuja Irrigation Scheme sub-county Manyatike dwaro mondo mi piny owacho kony yudo chiro malong'o mar ochele kendo bende okonygi e kedo kod winy mosebedo ka chamo ochele. Mokuom jopur ma osekayo ochele wacho ni sani gidiwo kod ochele udi nikech gionge kod chiro malong'o. Jakom mar jopur e lo Akuja Irrigation Scheme okoni piny owacho mondo jiwre mar reso sekta margi mar pur mar ochele. Wan gi michele gunde 79 ni dala kama wauso gi e onge. The other time mano nyochwa puro kendwa koro chiro onge. The market also be expanded so that our people can get a benefit of their sweat. We also have the National Cereals and Produce Board that takes paddy. Last season they really assisted our farmers and they took paddy, komboka and pisori. They also said they will take all types of rice this season, and starting with komboka and pisori. Our plea is that we don't have enough storage, so if the county government can assist us to put up a warehouse where after having sold the rice, they can be taken, they can be kept safely before they are taken to the mill. They have promised us, the national government in collaboration with the county government of Migori, that they are coming in July, during that time when the rice is at its milk stage. That is when so many birds are around. So we expect that by July, the government will come, the county government and the national government, so that they control for us the population of birds. Kweth mine ma wuok e gweng' ma Sanjweru, Gwasi Central Location, e kar chung'od bura ma Suba South, odonje pith mar gwen ma gitimo yor ohala kaka yor konyo jiwo yuto margi kod neno ni gichung' kar kendgi. Wakenigo ne odonje pith kaluwore gi tiegruok mane giyudo okale riwruok moro ma ok mar sirikal. Jafwamb mar Ali Abich ne giler koe kaunti ma Homabay.
Chenro mar pur kod pith e yor ohala gwenge ma Kaluo ithoro tim gi joma chuo, kata kamano nitie joma mine masani koro wuok oko katimo pur kod pith e yor ohala gi dwaro mar jiwo yuto margi kod neno ni gichung' kar kendgi e chenro maggi mapile. E gweng' ma Sanjueru mane Gwase Central location e kachud bura ma Suba South, Eunice Achieng' na achiel kuom mine masani koro mako motegno pith mar gwen e yor ohala, pith ma bende nochako mana gi gwen 4 kendo sani en japith gwen maduong' e yor ohala gwenge mag Suba South. Osiepna moro ne nigi gwen mag ginene iluongo ni Rainbow Rooster, to ka nalime to onyisa kaka gwenegi duration magisekawo, muda magisekawo, to naneno ni gwende kienyeji kawo time. Koro nadhi adonje e pith mar improve kienyeji. Koro breed na mokwongo na kawo gweno miluongo ni Rainbow Rooster ir noling ka gimiyo moro cho yo Ukambani. Ng'ato chako nyisa niya, nitie breed moro maber miluongo ni Saso. Koro Saso ni ema stike from 2016. Ka olosi puothe ma ong'ere ni Ogalo Farm manie gweng' ma Sanjueru, Eunice wacho ni osebedo pith mar gwen e yor ohala kuom higni 10 sani, kata odoko ni en kod midhiero mopogore, ka bende odhi nyime gi jiwo mine mamoko e alworano ewi ber madonjo e pur kod pith e yor ohala. Chanjo ne en challenge ne village mara kata Suba South Asaol. Iyudo ka ji odhi onyiewo chanjo to owacho ni an achanjo gwenda to gwenda tho. Achanjo gwenda to gwenda tho. To koro ne gipenjowa ni to in ere kaka itimo? Inyalo bedo gi gwen 1000 to iyudo ka ok otho. Mondo mi koro nakony farmers maga, nadhi ayawo Agrovet. Feeds nyakelo mondo farmers na kata mentees ga ma amenta mondo mi odonje e pith mar gwen ni kik yud problem. Then masin bende nadhi anyiewo marego chiemb gwen. Evelyn Adhiambo ma bende en japuonj e skul primar ma Sanjueru ne oyudo mijing'o mar pith gwen kokalo kuom Eunice ka okoni pith ma kamano oseloko ngimane. Pith mar gwen osekonya. Number 1, financially I'm very stable. I'm sure of cash flow ma biro ma saka sani. At no time ibo yudo ni adonga maonge anything. Ka an gi layers kaka gitoko, ayudo tonge gi wanya tere chiro, nyalo uso gweno. And mano bendo se promote kata dak mekindwa gi jaoda obedo maber. Kare kikwecha ahinya to kendo kare kwe onge ot maber. Minego ywak ewi nok mar chiro maginyalo tere gwen magipidho yo mayot kendo chuno gi mondo gius mana gwen e kor gweng' nikech onge mar chiro malong'o. Kata kamano gijiwo mine wetegi mondo kik luor donje pur kod pith manyalo konyo e bero ngimagi. Karwa ka ji pok ong'eyo ber mar gweno ahinya ni gweno be inyalo us bei matek. Koro iyudo ka most of our customers mwayudo around miyowa bei mapiny compared to cost of production mwatiyo godo. Koro the only people manya miyowa pesa mabet ber en ka wayudo joliel, joma nigi liel go, joma nigi arus. Adwa nyisogi ni ok en gima ber ka warela ir ng'ato achiel e dala. Sani ji te onego bed ni ng'ato ka ng'ato wuok timo koni, ng'ani kelo matin to dak bedo mayot. Kata lot gi eki wanyalo pidho. You don't have to go to the market mondo idhi ng'iew alot kitimri nade kichiem. Apisa riwruok mok mar piny owacho ma ong'ere kaka Practical Action Linda Owako wacho ni riwruok ma kamano osebedo ka chiwo negi tiegruok kendo tudogi kod chirni kaachiel kod jopur mamoko magisiro mondo giyud lony mopogore kit pith magitimono. After they have grown in the table banking groups, we link them to financial or mainstream financial institutions where they are able to access funds. Koro ma osebedo ka koro gichako yudo pesni madongo. We are saying there are opportunities in agriculture for young people. Agriculture does not mean taking a jembe and going to do the actual production in the farm. There are so many nodes within a particular value chain that a young person can be able to be engaged in and also receive income. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Pwachipak ne minego kuom wuok oko kendo neno ni adieri onge samo wacho ni odong'e monge gimore ofuko en tich matek kende makelo yuto. Rawere kaunti ma Mombasa ne jobiro kanyakla mar nyiso kit lony mar ohala magitimo bang' yudo tiegruok ewi ohelni opogore. To chutho mago motendre kod kayudo
yuto mag nam midendo ni Blue Economy. Chenro no manota kod riwruog rawere midendo ni Big Ship Lake margi eno ni giduoko chien kwan rawere maonge tije bang' yangore ni chiegni kwan atamalo 45 mar rawere gin mago madang'ni kamanyo gima ginyalo timo. Joja wako ne kwa Mombasa. Oganda makwar mag rowere ne oromo e alap mama mangina Waterfront Mombasa mar nyiso jopiny kaachiel kod jowetegi kit ohelni kod lony magin godo. This one we are using molasses as the band. Man en bang' riwruok midendo ni Big Ship chiwonegi tiegruok ewi chenro mopogore mag chako kendo timo ohelni mageto dongogi gin giwegi. Abiro gi chiemo mopogore, abiro tedo Swahili dishes kaka viazi, an gi viazi karai ka, an gi baji, an gi juice. Koro nitie ingeni tedo pogore. Koro nitie jok mabro lan kuomwa to ambe wabro lan kuom jomoko. Koro romo ni en romo manyasi sana kuomwa wan kaka youth ma Mombasa. Jomoko kaka nigo magisomo gik ma jok moko timo, gibro interact gi jok moko nyalo miyo gi mentorship, gibro yudo contacts ma ginyalo gocho ni jogo bang'e kata wan koro kata kwa onge, koro gidhi adhia mbele gi biashara gi. Waneno ni Mombasa wantie gi over 45% ma youth ma onge tich. To mano en namba maduong' madware kaka joma nitie Mombasa kaka viongozi wa team kinda wane gi nyalo timo. Makoro wabiro good training ni together with our partners TechnoServe. To gimoseneno training ni manyalo konyo jowa especially young people ma Mombasa gik moko ma gidwa timo koka tourism, koka waste management. Gikoni tiegruok makamano chiwo ranyisi ni en ayanga ni thuolo mag tije motenore korka yuto mag nam pod nitiere omiyo jiwgi ni kik giwit thuolo makamago. Gima nyanyiso ya rowere matindo maonge tije to pod manyo tije. Ntiere a lot of opportunities maka dang giriure kamora achiel to gwanya yudo kwa nyalo create more opportunities kaka some like the participants mawan go kawuonogi there are opportunities manegi create mabe kendo kelo creation of other opportunities. Kaka in kijana nyaki yorri kech kiwacho ni bet to tich okang' ne luwi nyaki wuogo ko idhi many tich. Koro ng'ama wacho ni tich onge tich nitiere to waduoko erokamano ne Big Ship kech Big Ship okelonwa gima duong' mane ok wapango ni wanyayude kit ngimawa. En romo mabende ne okelo kanyakla jogo manie sekta mopogore mag ohala to kod limbe mar medo chiwonegi ler ewi moko kuom ng'ikruoge makidek bedo. Lek margi gikoni en duoko chien kwan rowere maywago onge mag tije Mombasa. Ne waneno ka wadhi tieko program gi to ne ber kwa ngiso gi kaka market chal, jok manyalo konyo gi kaka giwindo pesa, jok manyalo konyo gi kata ka gin gi challenge mag market. Emomiyo ne wakelo gi kaka nigo mondo gi learn from one another, mondo gi bed ma strong e biashara margi. Gima dwaro mondi is to reduce the number of unemployment mega youth. Kesani one in 45%, almost going to 50, and that's a big number. Koro gima waneno gi trainings gi teach mwatio gi. In the near future, we'll have more young people employed, and also they are going to be employers of employers. Yeah. Opportunity odure Blue Economy, it is just a matter of identifying cast to pursue it. Enyasino, jatend migao mar limbe kod ohala e kaunti ma Mombasa ne bende okoni ma en achiel kuom chenro magitimo mageto lombo welo magombo neno kit chiemo, rwakruok, kido to kod timbe oganda modak kadho na mchumbi. Mavutio gani ambao tutawapatia? Umeelewa? Si tukuja hapa kuangalia beach, si kuja hapa tukwenda katika Fort Jesus. Lazima tukuja na experience nyingi sana. Hii unaliona ile ni Canary experience. Watu wakuja waone vyakula vya Mombasa, utamaduni wa Mombasa. Ni vitu kama hizo ambao tunaweza kuleta sasa. Ni mfumo mpya ambao tunaweza kuleta. Na ukiangalia numbers ya 2025 utaratibu ukitoka, nafikiri tutakuwa tumesapasi ile 2.5 million. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wakaw yo machielo nyakon gajonga no kanya ote mar Mandela onera mar Kibiri Ward gimini Kristo Niala hentire kod weche no moriga kara Ramogi TV kelo weche manyien kaeto pia jach mwacho ni entire kod kaka openjo ni to wacho ni monje mar kanisa ok ber to ni to kare ng'ama monjo kanisa makud nyaseme ntire yo mawimbi kata leja mashal ntire kodwa wacho ni siasa jo ODM wacho ni owuoro siasa jo ODM ochiem chuth mbele pek medi nono to ibro lawgi wana wabila break
Haya, Alola Junior wacho ndi Rubio fane gentiere kodwa chendo Jack Jawarianda ni kachakato Kotho Njiko wacho ni entiere kodwa yo makara gi jawde Lucio Koth Mami Dariana wacho ni entiere gwenge go madede wacho ni amwene weche geo makare Steve Oburu entiere yawe beach kaeto Markwood Nyaseme bende entiere kanyo Uyoma eno Gideon Daya wacho kanyo ni poch gi pak ne pinyo wacho kuom chwalo ID ne jopuonjre eyo makare kata Polgine School kamano. Fred Obura kantie Mkendani Mombasa wacho ni wach mar tiegruok mar awere no ber ahinya kendo wacho ni eno ka jirande moro wuoyo kanyo wacho ni mane ber Ramogi TV kelo ni weche gi eyo makare kendo jok mineno gin jok maungo pile. Tobias Owino wacho ni entie West Asembo omor gi weche manyien ayany ben belantie Nyandemra kwa Buai kato Monica Kumu bende wacho ni weche gi chopo ne eyo makare ka entie Baba Dogo. Oyo matin wantie kod mago mag tuke omiyo kikini mabor. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manek beni gitimo to gin mage mopuonjore gitim. Chieng' chariyo juma ka juma wapenjo mabeyo wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto lingti. Tudiko dan Sharon Ongao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adiba. Beikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Mago mag tuke riwruok matawo tuke mag joma ntiere kod ng'olo bagoromo kod riwruok mar riwruoge mar piny Japan JICA ka riwruoge ariyogo temo ng'iyo kaka ginyalo tiyo kanyakla bang' yiero mar apis manyien mar riwruok mar Ability Sport Kenya motelo ne kalenda ma higani man kod tuke modhuro. Burano bende noyuor kod Jackie Njenga manja jata chenro e riwruok mar joma ni kod nyalo makende ka JICA bende nochung'ne kod Hamada Maho kod Takashi Shimura ma en ker mar kar puonjo ji kaka ginyalo dak gin to kod Daisuke Kasayanagi ma en jalup jagoro maduong' badod bura mar piny Japan mochung'ne hogenni mag piny mangima. Ability Sports Kenya nolero ni wach maduong' magichweyo wenge gi sani en iko jotugo ne tuke mag Olympics midhi tugi e boma ma Los Angeles higa mar 2028. That
her organization, the activities expand to realize the inclusive society for the future. We've discussed about equipment and also in terms of how to support athletes to qualify for the Paralympic Games, how to get the equipment. Those are the things that we actually discussed, and we're happy to have them on board, hoping that we will get support from them. Boma Nairobi ochano bago tieno mar tuka dhong' ne johera mag tukego ka jotugo masulu e Kenya Rayton Okwiri gi Fatuma Zarika oyangi ni dhibedi piemgo ma idhi bagi dweni eka tuke ma Mass House Ngong Race Course. Tukego dhibedo kidieny mar ariyo mar tuke mag Kalakwada Boxing ma en chenro mar chiero tuke mag boxing e Thurka. E piemno mar dhong' dhibedo ranyisi mar tich matek matimore ma duoko piny Kenya e rang'iny mar piny mangima. Kama kuna Mkenya yote anajiona ama anajifeel yeye ni heavyweight kunishinda, nampatia hii challenge. Akuja, I've been holding this title since 2015. There's not any other Kenyan that stood up with me since then up to now. Wanaogopa wakisikia ni Morris wanaingia chini. Ni win tu manze. Train to win, train to lose. Yeah, we are training to win. It's once you've been boxing for a while, you know what you got to do. It's getting fit, getting strong, sparring loads of rounds, maintaining the weight. I think preparations are going better this time than last camp. Last camp weight took a while to get the weight down, but now we're flying. Interesting boxers as the first one, and we'll keep on bringing more on board. But saizi focus yetu ni kwa the next show, which is on 27th of Feb hapo Mass House. Talanta manyien nyiedhore lela e tuke mag goyo abal mag kambi mar Peak Sports kama nyithindo ma johigni 5 ne orakore okang' mamalo ka Elsie Mayavi norenye tuke mag nyiri ma hikgi tin 5 ka Jojo Gatete kod Ilora Ngungi bende noyudo thuolo mar 2 kod 3 kaluwore. E tuke mag nyithindo ma yawuowi ma hikgi tin 5 Let Karanja noyudo loch kiluwe kod George Rungendo kod Samuel Kirumba. Kenzo Kwe bende norieny kasulwe e kidieny mar jo higni 8 nyaka 9. Ranyisi mar dongruok mare tukego noyuor kod jogo abal mohingo 200 mawuok kuonde opogore e boma Nairobi ka weg chenro no to nokwayo jonyuol mondo mi ochak chon gero talanta mag nyithindgi. When I was 9 years old, my parents said I have to know how to swim. Then I went to MC. Then I started swimming and coaches started training me. So I got better and then I came here for the competition. I'm from doing breaststroke 50, breaststroke 25, and now I'm going to do marshalling for breaststroke 50. For breaststroke, and we have done backstroke, we have done kickboard, and the other things, and butterfly. Swimming as a future is only that we need now people who embrace the swimming as a sport to bring it on board, because now if we don't bring people who understand the swimming itself, then it becomes a problem, because now they don't understand the aspect of bringing the young ones to on board. Kanye mwa tieke chendo ni maro yimore no ka Geoffrey Ouma Ochieng wacho ni jo ODM obed mos e broad based mondo gikelnwa dongruok kaluwo. Wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro gosipne Kufuru Nakuru. Wacho kanyo bende ote mar Erika Woche entiere Nairobi Kayole. Wacho ni entiere kodwa e chenro en bende
Gordon Mboga wacho ni entie kombe wa town kata Molino Tingo wacho ni entie Nairobi maneno weche geyo makare. Vincent Kajomo wacho ni entie North Nyakach Ward manora game rise sub location wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro. Brother Favor Joel Onyangani ni kachaka entiere Awendo Ngonga Migori County. Ka Roberto Uko ja welding wacho ni entiere kodwa. Wach mar monj e kanisa no okber manene kuong wacho ni Kesia Nyamadi Manyahera Bar School ukawa mos mare. Peano kanyo ote mar Mwalimu Jal Mwalimu Banade ka gintiere Migori County wacho ni gintiere kodwa e chenro mosa hinyane jopuonjgo manoyudo hinyruok kod mago mano wito ngimagi. Nyasaye mondo ho familia magi. Menano kanyo ote mano mar Robert Ouko. Wuod Nyasia wacho ni en jama binjo Asembo entiere kanyo kodwa e chenro kachiel gi Violet Oraro wacho ni weche gichopo negi e yo makare gin bende. Karo James Oricho wacho ni gisiro ODM Linda Ground kendo gikwa mondo omi Honda Buloburo ginga teko kod sir makende kuom dhi kodwa nyime. Bende aneno kanyo ote kanyo mar Jalango Otieno kantiere Wichlum Beach wacho ni entiere kodwa e chelo. Nyakoronga Jwang hello team ona ni wache gichopo ni e yo makare. Wagero kamano kuom ketera mogi TV orom kendo kinye saa 1 cheno mara many piny gi oyimore ka ruoth orito wan mindo ritowa unind makare. Wasebedo kanyo Jaloko Wilson Ochuka gi director marwa Alex Obado gi jago picha matuklu mana Nesto wuod Nam Chumbi wacho ni unind makare. Nyinga Lydia okay rito masare.